Nyikwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ma kidieny mar ariyo mar chenro mar duol welo osedonjo ka endi Honorable Eddie Okech ma en senator ma Migori gi Charles Owino ma en jakom KIMC Council ma en Kenya Institute of Mass Communication. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Owino, adhi chako kodi e wach mar pek mar ngima gi pek mar uchumi. Sirkal okwamo koso oyo? Sirkal ok okwamo. Sirkal temo loso gik ma sirkal mokalo no ketho, because sirkal mokalo mokwongo ka wanyalo wacho ni ne giketho as such gik mane gitimo. Inya timo gimoro in good faith to dhi kelo shida mang'eny. For example, wasewuoyo ka pile pile ni sirkal nokawo gope madongo dongo. Gope go nyaka chul mane sirkal okawo. Projects moko mane sirkal otimo gi pesago ok norumo. King'iyo kaka SGR madhi Kisumu nodong' e korio but Narok kucho. To kodong' e korio but Narok, it means no kinyal ting'o mzigo tiwe e korio Narok. Ne bed ni ochopo Kisumu to ne nyalo bedo ni koro business marwa no nyalo kelo returns, because mzigo bro dhi Kisumu to dhi Port Bell to dhi Mwanza to dhi other countries. So some of those projects kaka koro mano no korumo. Kidhi kate port Malamu mwakete pesa mang'eny. En port ma very important for us. Nwach en port makatiyo to transshipments mitimo South Africa sewacho kandalo mang'eny. Port mar Koega ibro tim Lamu. Nwach king'iyo Lamu kod shipping line kiwuok Asia, Europe, Middle East to Lamu chiegni moloyo South Africa. And therefore gin projects mane nyalo miwa pesa mang'eny. Omiyo government ne nigi projection maber mane waholo pesa to gigo no korumo. Koro gigo are not earning us pesa moramora. To gowi te chulo. So gowi to nyaka tim nadi nyaka chul. Inyalo paro kanyocha nene sirkal gine kane sirkal moro cha chiegni rumo ne wakao ino kane wan gi subsidy mane wakete fuel kata subsidy mane wakete mogo. Inwang'o ka factories mane ne omi subsidy mag mogo mang'eny mane opodho. Wa sirkal ne onge kata mana pesa sama ne wadhi e yiero. Ok ne gichulo subsidy mar mogo. Ka ng'iyo fuel be nok gichulo subsidy mag fuel. Inwang'o ka subsidies go nyocha sirkal mae motimre nadi ochulo. Mano kunyis ni oripwago koko as a country. Olben wang'iyo ni to shida marwa ni kanye. Nyaka watim ang'o mondo wa solve problems ma wabedo go matindo go. Kapok odonjo e yore mar loso achino wawinja ni Eddie paro nang'o. Eddie be nadieri ni sirkal mokalo norocho uchumi ema koro ji hinyore ne sani. Nikech jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyocha nowuok kowacho ni iseye ne gik moko te kata manok otim. Mokwongo amoso kana joka Nyanam kendo kone Nyasaye erokamano kuom thuolo mwayudo mar twak kawuono. Kendo amor ahinya ni watwak gi jogo ma nitie e sirkal, nikech sirkal ma higni 10 mokalo ne jaduong' Ruto ne nitiere ka en mana jalup ker, kendo ochamo osara maber kabisa. Ochamo osara ne en gi gigo ekote ma sirkal tiyogo. Wang'e ni kawacho ni kaka sirkal mokalo ne iye to ok oti maber. To nitie nyadhi mar ng'ano endo moyier gi jopiny kaka ne Ramogi otimo. Nowacho ni en ndalo ne cha ne president nokokete notimo gik nong'eyo gik matimore e sirkal. Omiyo Ramogi Oginga Odinga nowuok e sirkal kane sirkal nok sirkande. To wadwa mwango ka endi bende mano osiepna kabisa be en be nene sirkal kiwuoyo kuom okwach kich ma e piny ka duondgi maduong' ema wan go ot ka. Koro ber ahinya ni sirkal mar Ruto mantie ni ne nitie to sani be nitie sirkal. Koro ing'eni kane jaduong' Ruto chako campaign mare, Ruto nonyiso jopiny gik modhi timo bang' ndalo 100, gik modhi timo bang' ndalo 200, gik modhi timo bang' higa achiel. To gigo eko te nowacho nodhi timogi mondo giduok ngima mag dhano piny, nengo ngima mag dhano piny. To gi gigo eko ma giwacho giso giywago matek ni jaduong' Uhuru notimo. Sama nowacho magi eki, kata dowach mana ni ne en e sirkal to nokotimo gigo. Ka en ng'ano ma ja adier to de wawach niya, sama ne en e sirkal no endo notimo singo gi eki kong'eyo maber
gigo te manokome sirikal. Kanotimo singo kong'e ni nitiere gope manokaw mag SGR. Kanotimo singo kong'eyo ni weche mag subsidy ne nitiere. Kanotimo singo ne jopiny, notimo singo kong'eyo ni gigo eko tema sani koro jaduong' nyisowa kaendi ni ne sirikal mokalo notimo kong'eyo te. Kizungu wacho ni was talking from a point of knowledge of every problem that was in government. Koro ka sani jaduong' wacho ni koro ni gigo eko te ok timre sani maber, ni ngima obedo matek nikech sirikal mokalo, to mane ok kora gi miriambo mwaseneno e kit sirikand ni endi. Koro sirikand ni nie pundo nikech sirikand ni endi kia gigo eko mag ochumi minya time Kenya kaendi malong'o manya konyo ngima japiny. To wawacho ni sani endi kani riambo kidonjo e ofis wek tiyo gi nying sirikal mokalo ni mane sigingi momiyo gik moko ok timre. Ina ng'ama incompetent monego bed ni admit to weyo tich. Ina ng'ama tich otamo. Otami kabisa. Omiyo ing'eyo ni wawach ni yes, it is true, Ruto ne nie sirkal, ne en deputy president, kendo kech ni osiepno ng'eyo maber ni Ruto ne deputy president maonge duol, maonge gimoro amora mane imiye. Anyalo paro ni kata mano obila marite at one point nokaw kata mtoknine. To gima nyalo wacho gima nyalo wacho ayie, but gima wacho bich mokwongo ne gin osiepe kendo ne gibano just a minute, ayie mago duto. Gima wacho en niya, mondo kecho wachnwa wach en senator nja Kenya ka ni mokwongo, is it true ni ne wakawo gope madongo manyaka wachul sani e sirkal mokalo, kata bed ni Ruto ne ni kuro, abe nan police spokesman ayie. To is it true ni ne wakawo gope madongo makata bed ni Raila Amolo Odinga manyocho bedo president, shida ma wan go sani mar chulo gope ni dikoro be office. Awinjo ko mention wach moro ni Jaramogi noweyo tich mane neko mosemiyo luo osethagre nyaka sani. Nwach iweyo tich nwach ich wang', asto bang'e sami sewuok e office to gik moko timre sirkal mok inyal correct kata mok inyal konyo, and no wek weyo tich. Mokwongo we kata we tich mokwongo en owuon ema nodagi bedo president, mowacho ni kaka Kenyatta kowuok e jela ni to ok onyal kawo tijno. Mano gima okech ok dwa nyisowa. Omiyo kata mana king'iyo gima ne jakom timo last year, mineno kane obedo i cooperation gi sirkal, no feel ni sirkal, no paro ni sirkal emosebet ka kwale, maka koro obedo gi sirkal to bro bedo mo propel modhi mobed ang'owa obed president. Emomiyo no support government nyaka tam mar president moro chorumo. Omiyo gima wawacho en ni en ang'o momiyo uchumi mar piny okethore. To wawacho ni gima omiyo uchumi mar piny okethore, one of the major reasons en hola mane wabedogo kaka sirkal. To asto hola no bende gik mane watimo gi pes hola no, moko kuom gi projects madongo dongo kuno rumo. King'iyo kaka koro gima na nyisi kaka koro wach mar SGR mane dhi nyaka Kisumo. Wach Kisumo no gima omiyo wan jo Kenya sani en wach mar reruno. Ndalo mane reruno pok noger 1901, awacho reru ma 1901 kapok noger reru, kapok no reru chopo Kisumo, Kenya ka niluongo ni British East Africa. To Uganda ne Uganda colony. To ne en Kenya Uganda Railway, because from Naivasha nyaka Kisumo ne en Uganda. Koro ka reru no rumo 1901 to 1902, the British colonial government no wacho ni reru mondo bed under one colonial government. Omiyo ne gi transfer the whole of reru to Kenya. Mane kaka boundary marwa no change. Reru is a very important history to us. Just a minute. To asta wacho ni ka reru ni ne nyalo chopo Kisumo, to it means the business marwa dikoro dhi maber, and therefore kata mana SGR no dikoro kelo pesa manyalo kata mana duoko gowini. Na chaka chiwo example mar Lamu Port. Mana wacho Lamu Port en port maber bo serumo, but koro nyaka wabed gi infrastructure. Sani ADB Bank konyowa mondo wager yo madhi northern corridor madhi nyaka Mandera nyaka Wajir gi. To bende bro konyowa i wach mar security along the border. Koro wacho ni as a country kapok wa blame one another, nyaka wa accept gimomiyo okech support the previous government to nen mar Ruto kod Uhuru Kang'eyo,
Yeah, gimomiyo support that government ne maruto kod Uhuru an ok ang'eyo. Nwach an awacho just a minute an awacho mani miriambo ma inyisowa kaendi en niya ngima tek ge sirkal mokalo. Ema wacho niya ni Okech en ng'ama odhi skul maber, ok awuo gi jaklas 5 kata jaklas 6. Magi are factual issues. Okech ok en ng'ama I can undermine. And kidhi e skul to nyaki watch gik moko based on facts, not just wuoyo because of election or a political position. Emomiyo awacho niya ni kalure gi hola manotimore, hola madongo manotimore, emo cost government omeneno ka sani government nyaka chul hola ne madwa penjo mantiere kan dweche 6 mokwongo. Ma endi koro nonro mar duol mochung'ne omenda ne wacho ni sirikand Ruto gi Gachagua nokawo gowi mar bilion 452. Mano dweche 6 mokwongo. To mar Uhuru ndalono ne en bilion 434. Ma endi duol mar omenda ma wacho ni gowi mane gikawo dweche 6 mokwongo mane gidonje ofis ne en bilion 17.4 moloyo mar Uhuru. To kata anyalo explain mano. Koro hola gi anyalo explain mano. Samane Uhuru odonje telo nonwang'o a stable government mane onge gowi maduong' kamano. There was no reason for him to yudo pesa kao pesa no. Sama nyocha Ruto biro onwang'o an empty treasury. Koro chuna nyako kao. Yes, nyako kao nwach obro chulo edigini nade. Are you getting me? And I watch all these things based on facts. Because samane ngane oyudo, samane ingeni Okech buro basis issues on psychophancy. And I'm not anybody's psychophant. Mano kizungu lungo niya imputing improper motive. Ogongo buki kode mondo gikiwachi. Ong'iyo otwata kita. To mano kare ng'isa bobe josiasa gin kamano. Tinde noweyo gore ne polise kod ndono josiasa. To gima timore kaendi en niya adan mondo wadhi e numbers kaka jaduong' Charles owache. Jaduong' ke wan joluo wang'iyo ji gi nyadhi ka ng'ama ng'ongo na kiga. To this country be also serve. To no serve in a very critical position kaka jatelo ma police. Kwa chako mbaka mineno ko Charles otedre matek ni sirikal mokale momiyo piny ni inyore. Osiepne Maruto gachiel gi osiepne Gachagua gin jotend piny ni nowacho ne piny kaendi ni kane gidonjo dwe mar 9 ne gino ka guluno endo mar sirikal nigi milion 90. Mane gimana ginyiso jopiny miriambo nyisi ni miriambo ni rach kido milion 90 e dwe endo mar 9 pinj Charles ka ni e budget mar sirikal polise mane Kenya ka te total budget magi ma per month en pesa di dwe mar 9 nochulgi koso nogo chulgi. Chaki penj Charles ni yawa jopuonj ma e Kenya ka endi te budget gin pesa di watch numbers. I want to go to numbers. For instance jopuonj ichulo 24 billion on average billion 24 on average Kenya ka. Dwe mar 9 nochul jopuonj mano ka sechamo muma. Dwe mar 11 nochul jopuonj ka sechamo muma. To nego kane ng'iyo gimiluongo ni exchequer demands gi exchequer receipts. Ok inyalo yudo ka exchequer demands en 24 billion. Teni pesa ma sirikal nochoko dwe mar 9. I mean dwe mar 9, dwe mar 10, dwe mar 11. King'iyo pesa go tekecha ane finance and budget ang'iyo pesa go seche duto te. Ibiro ka ok girom pesa go iko mane nyachulo jotend sirikal e ndalogo. Maiso ne gichako gi miriambo kanyo. Maiso ne giriambo ni Uhuru nokowe pesa ya gulu. King'iyo debe ni Uhuru kowe pesa ya gulu ni 90 million kende. Seche go iko te king'iyo gope mino iwacho ni Ruto nokawo gi Gachagua. Noko kawo gi kind dwe mar 9 gi dwe mar 11. Sani maiso ni seche go iko dwa dhi national crisis. Debe no ne pesa no endo onge. Mar ariyo Charles onyisowa kaendi maber ni kane Ruto donjo e telo nodo ka sirikal ne igoyi maduong' kabisa mane chuno ni immediately nyako dhi mo ochak choko pesa ka oko. Onge president e Kenya ka
moseyudo gowino maduong' maloyo jatelo miluongo ni Kibaki. Kibaki kanodonjo, and is here, I can bear me witness, Kibaki kanodonjo kaka president, Kibaki noyudo ka wan gi gowi maduong' kabisa Kenya. To within dweche adek, Kibaki notemo mo stabilize government, ma by dweche auchiel ne wasechako donjo positive deficit. Ang'o momiyo nwadonjo kamano? Nikech Kibaki kanodonjo, to gima nokwongo geng'o en kuo ma oyayi. Mane timore KRA, mane timore procurement mag piny Kenya kaendi. Nodino gigo eko te mag corruption go eko modino. Sani samwa wuoye kane. Charles nyisowa ni piny tek, to jatende Maruto nyisowa ni nitiere gimoni G2G. G2G ni ane budget committee, Trevor. G2G noket budget committee 17 billion. 17 billion no wach ni dhi mi subsidy jogo eko matimo weche mag kelo mafuta e piny kaendi, mago jo private sector. Adoni Charles gadieti mowacho kaendi ni. Charles owacha ne, omiwa list ka, kichinti ka inene sirikal. Omiwa list mag kembe te manomi subsidy ma 17 billion. Pesa no endo odhi molal. Ochako miwa ne list ni nyaka necha president chak wuotho. Ong'inwa ne ni president budget ma president. Saya ma president ok ni dhi wuotho. Budget ma president en pesa di. Sani ndio average above 0.6 billion. Kaso kicha king'iyo kane watimo gimilongo ni budget policy statement. Masani ko riembo piny sani endi. Mano nyiso ni budget makoro Maruto kuongo somo. Kane wang'iyo deficit mag Uhuru kokalo te. Iluongo ni physical deficit. Pesa no endo manorem e budget. Kane wang'iyo mag Uhuru te, gi average 300 billion. Billion 300. Kane Ruto okelo nwa budget mare mokwongo ndiko gi shida mwacho ni nitie gi kite. Deficit Maruto en pesa di. Deficit Maruto en 720 billion. To pesa no endo te okele ora mondo chok almost over 60% kuome e banks magwa maloko. Okay. Koro jogi onge idea mar riembo sirikal, corruption dhi mbele, ikwale to bende itiyo kode yo marach, ma koro nyaka chance. Sawa. Mokwongo atimo ng'ane Edio wacho wach maber kabisa. Ni penjo moro. Ni to ang' momiyo sirkal noholo gowi maduong' moloyo any other time. Takoni niya, ni treasury ne en empty. To wacho ni Ruto nowacho adieri ni nitie only 90, was it 90 million or 90 billion? 90 million. To chako penjo, nochul police gang'o. Ochako penjo, ni nochul jopuonj gang'o, and many other activities. Nyiso ni oduokore kende. Ni sirkal ne nyaka hol pesa. Go temo cover up. No, just a minute. So, ochako temo cover up, ni there was nothing. And King tipo nongo ni the first 3 months, nitie pesa mano hol. Just a minute. Ingeni pesa te ok nyaka hol externally. Wachen gimo wacho en external borrowing. Iwinjo. Pesa te ok nyaka hol externally. Pesa moko inyalo hol internally. But gima ber en e Senate nitie gima biro penje. Mar ariyo, kowacho gowi mar Kibaki, ni ne duong' moloyo gowi ni. Ok en adieri. Owach no arento budget mar Kenya. The time mane moyo what was our budget, annual budget per year. The time manyocha Uhuru what was our annual budget per year. Kane moyo anepo kwa chopo in terms of in trillions. Nepodwani billions. And I don't have the statistics. No, just a minute. So if you look at the budget, manyocha waran go government, samakoro Uhuru Obiro, the budget man waran go government, samane Kibaki Obiro, the difference is so huge. Kata kingio the debt mane Kibaki inherit, the debt mane Maruto inherit, the difference is so huge.
And I don't have statistics, but okay, I would say. And give statistics, no, I can you help don't you. have. You don't have it. And give statistics, I can help you. Just a minute. Ibo nyis wani budget mar Kenya. The annual budget mar Kenya. 2001, 2002, Nenadi, and then the budget mar Kenya, 2021, 2022, Nenadi. Okay. Because you'll find the difference is so huge. That was in billions. This one is in trillions. So Kiwacho, if the difference was small, it is not true. The difference was the difference was quite big. To Bende, there are so many issues we say raise, and you are in the Senate. Akiani, out of those issues, how many you have raised in the floor of the Senate? I will tell you. Is okay. Koro, Yeah. adwa bunda konyo wadwa weno ingene weno Kiki konya, kony piny. Adwa konyi unu muketho piny nikech ukawo piny uketo e sirikal mokti usupport sirikal mokti ka mondo mukwer sirikandno endo. Nitie gimiluongo ni relativity. Tiende niya, king'iyo budget ma 2003 to gi king'iyo budget ma 2022 ok ing'iye in terms of absolute value, ok ing'iye in terms ni pesa dima en kanye in trillion to I agree. Ing'iye in terms of percentage. No, I agree. And therefore, do this. I want to correct you. Do this. You told me you have figures. Yes, but Tell us. Goja. I understand. I'm a sharp student. Yes. Tell us, need a budget mar Kenya when Kibaki, when Moi was leaving ne pesadi. First of all, tell us that. Then tell us the budget mar Kenya when Uhuru was leaving ne pesadi. Then now come to relativity. Tell us. That's not how and even in the relativity. That's not how these things work. Ingeo. I've just said. We don't look at value. Something very important. I've said a very simple thing. Ni wacho nini gi statistics. Adwa ni kuongi nyiswaka. Ni budget mar Kenya in 2001, 2002 kane Moi wuok ne en pesa di. Budget mar Kenya nyocha kakoro Uhuru wuok ne en pesa di. Then it be relativity miwachono. Mondo wangi even the value of the currency at that time and the value at that particular time. Mondo wangi nito, could the values have been similar or different? No. So carry on. Owino, adoma nisi kaka budget tiyo. We were not talking about budget. No. We are not talking about budget. We are talking about It doesn't matter. It doesn't. Statistics. Budget ma 2001, 2002. And what budget for Kenya? Then budget masani. Manyocha uru nigo. Idwa riekori mondo igole iwuoge wach mayot. Okadwa wuoke wach. I'm ready to face you. Answer me. Adwa nyisi. Kwanza ionge statistics no, tadwa mna konyi. Toke manyisi ni watu nigo. Argument with front is a wrong argument. Argument with front any absolute value ma 2003. Absolute value by 2022. I've not said that. I've not said that. You're asking your question. Kwa wewe ni money idok penjo. Awacho nini ya? Ukienda sasa kaka budget No, Adagi Okech. No, Adagi. Tell us the value our budget in 2002. Wacho ningo. Then tell us our budget Nyocha Uhuru was leaving. Then after that, come up with your argument. Just tell us the budget first. But that was not the argument. The argument was very simple. That was the argument. The argument was very simple. You have talked about relativity. The argument was very simple. Ni samane gane ne wuketelo Moi wuketelo 2002. To ikakibaki donje telo. What was the budget gap? Iwinja maber. To sani endi how do you get budget gap without knowing the value? No, but what do you mean? Anyway, talk to yourself.
Iwang nango. We are talking to the public. Okay. Let us be humble. 324 billion. Yes. Saniko ran 3.7 trillion. Bas. But man is not the argument. Man is not the argument. You know, we want to run away from the argument. I cannot. That statistics is immaterial. Okay. Lakini wasaid wako cha. The more you need 324 billion in 2002. Sani 3.7 trillion. Man does not matter. Give me a matter. Despite the fact that I didn't 3 point something trillion, does not explain the budget deficit. Budget deficit in any remanentie seche mane Kibaki wuok. I agree. Okay. So what was remanentie Kibaki wuok 60% of the budget that was due at that time. Sani endi remanentie is lesser. To Kibaki kano donjo no dino kuoma nentiere te. Because the kuoma nentiere te mo keto bedo positive in 6 months. Okay. Nikech no wacho ni wadhi bedo gi free primary education within the same year mo yiere to free primary school bedo mo donje wange. Ineno. Koro wacho ni argument mo midwa chino ka endi ni Uhuru no we goyi mang'eny kane Kibaki donjo e telo ki compare goyi mane moyo owego Kibaki ne ng'eny malo goyi mane Uhuru owego Ruto. Mane kumo wacho ka. To argument ni igachiel kosekalo. Ruto poko stabilize the economy. Yeah. To Kibaki stabilize the same economy with the same problem. But you see, okay. you see. Man is the argument. Yes. Inemi penjo. Mari ni 2002 ne nango. Era se duokini en 324 billion. Yes. Sani en 3.7 trillion. Yes. So what is your argument? My argument is simple. We are running on a very huge budget because the economy has grown over a period of time. Okay. We were running on a smaller budget because the economy was small on that particular time. That economy which was smaller at that particular time was easier to fix than the current economy which we have at this particular time. And that is why he was talking about relativity. And in relativity, just a minute, in relativity, what I'm talking about, even today, for example, if you look at the value of our currency, we have moved from almost 110 to 152. The implication of that means, if you had a debt of, let's say, 1 million, yesterday in foreign currency, $1 million, you find that there's an increment of almost 50% of that because of loss of the value of the dollar. Okay. Yes. So what I'm trying to say, what I'm trying to say, Trevor. Adamondo me, Charles, Owetiogi, while lost in a mayot, Monojulu Winchi. Nitie gimadongare luongo ni debt to GDP ratio. Even Jawaber. GDP en pesa go eko mwachoko kaka jo Kenya. To gowi modong e kinde kanyo. Ineno ma ok nyaro mondo Sirkal oti. Ineno nyaka ole kumoro. Kaka no nyisi inyalo ole locally kata inyalo ole international. Inyalo ole bank magwa kata kunde moko. Okay. Koro hit kami ole no immaterial. Tineni nyaka yol gowi no. Koro gowi no kidhi ole. Inyo ni iole against GDP nade. Kane mo yiwuok our debt to GDP ratio, 97 to 98%. Mike Matemo explain no way no. It doesn't matter, absolute values don't matter here. Gima matter niya, kanu choko pesa mara kama ndi GDP maru, ndalo go. To mudu adhi yolo, romnade, kipimo gi pesa muchoko. Okay. Kane Uhuru walk, debt to GDP ratio, Iwinja, was varying between 60 and 70%. Man emanyiso owino. Koro kada GDP ratio was 60 to 70%. Ere kaka ne owene Ruto gowi mang'eny moingo mano wene Kibaki. Mane gima temo penjo. Okay. Absolute numbers here don't matter. It matters the size of the economy. To the GDP. The size of the economy at that time versus the size of the economy now is defined by that debt to GDP ratio. Sawa. No, everybody moloyo. So now let us be practical. I want to be very practical. I want to be very practical.
So according to Okech, the amount of money we are collecting, because you are in the budget committee, Yes. we wish you could nimodinyis jo Kenya Vita ni mai pesa ma Kenya collect per month. Mai pesa ma jo Kenya tiyogo e chulo basics kaka mshahara. Mai pesa ma jo Kenya dongo mabed nok kwale to ben koro gowi manyocha wan go serumo. Yes, in 6 months. Man explanation madwa ni mondimiwa because iwacho ni in a budget committee. That waro ni big facts. Because kata mana mokwongo. Okay, listen to just facts. a minute. I'm listening. And I say me time. Kata mokwongo ni iwacho ni statistics mar debt mane wan go. Unfortunately yonge go. Ngoja. Omi okigole, omi jaimero. Ogole somewhere ngato oro ne mosomo ni. It's okay. Ini mbui. Yeah. No. Mose somo no is okay. Argument bidwa Gimatemo wacho eni wacho ni ya the GDP marwa ma wan go sani, the amount of money we are collecting vis-a-vis gowi ma wan godo. Adwa mana Okecho nyiswa ka ng'ama nie Senate and ng'ama nie budget committee. Ni Kenya, just politely, Kenya collect pesa marom kama. Gowi mudu benu wachulo every month en pesa marom kama. Mudu benu within dweche auchiel gi kaka mne mar Kibaki o stabilize cha. Oru benu pesa ma Ruto se collect te kigolo the basics kaka mago sara and the rest recurrent costs. Toru benu se chulo gowi mutieko ma economy stable. Kingama jadieri nis jo luongi jo Kenya. Ingeni Charles temo bedo mariek. Okatema ng'ama riek. Otemo bedo mariek. Ingeni Charles biro na kaendi gi shit gi bagin sirkal mondo akony gi solve. Moka dhi timo. Okadwari mondo solve. Ni ja Senate. Asenyise example to ando ka thago wi. Ok nyal thago. Nikech Charles dwa biro nwa gi gimoro mar ni oda monda konye explain shida okadwa ni konya gimomi economy oda monda konye one debate omija excuse me jadwo wewe ama tintu with due respect ni wacho na duong ni miya dakika achiel tu asemi dakika mang'eny kabisa apenjo ni hii argue ni wang'iyo percentage of the debt mane Kibaki okawo mane Kibaki odongo after Moi to gimanyocha Ruto dongo ti wacho ni economy marwa compare ndalo mane Kibaki okawo gi sani economy marwa duong nyiso ni collection marwa be duong to Kibaki no manage mo stabilize economy according to you kuom dweche auchiel kora wacho ni in kaka ng'atwa manie Senate matie Senate kendo mane budget committee in gi statistics mabeyo kabisa mi wacho ni jogruto kwalo kabisa emomiyo economy okobedo stable. Ana kwayo mana ni mondi nyis jothurwa ni pesa ma sirkal collect dwe sani rom kama. To 2.1 trillion. To pesa ma to pesa moro benu achulo en 9.14 trillion rom kama. To gowi mawan go mano uro wewe mancha gikao mano uro wewe ne rom kama omiyo kigolo difference mar collection gi gima dong orbeni gowi cha ne wasetieko within 6 months gowi mantiere sani en 9.4 trillion watieko wachni mondo waduokre piyo piyo gowi mwan godo sani en 9.41 trillion KRA kao 2.1 trillion ema gichoko kuom ji kaka osuru e iye kanyo gimiluongo ni recurrent expenditure na tamalo 70 omiyo wadong emomiyo debt ceiling bende nochor mobiro nyaka 10.2 trillion nikech pesa modwaro mondo miket kanyo miluongo ni rem en gimoro billion 700. Koro pesa madong no kigolo recurrent. Onyalo chulo debt ma wan go kuom dweche auchiel mo stabilize economy. Kanyo wasetiyo kata kamano. Atemo wacho mano, nwach mane gima Okech temo bring forward ni jo Kenya. To kata kamano. Just a minute. Otemo bring forward ni jo Kenya ni ya. Maisa monologue. Apenya. Hii wacho maber ni ya jadalawa. Ni bwana chano stabilize economy. Itio kichiki iwuoyo maloyo kaka idwa ipenjo bas adwa chiko ita koro duoke nwachonge gima ni wacho but achiko ita mondo awinj ka nitie gima nya wacho koro wawinjo achiko ita koro winji oweno gima wagiuka en ni e pesa michoko te ok tigo e yo makare number D it doesn't matter koda pesa go eko ichoko
madonje agulu te mati kodgi e yor chulo ji. Iwinjo maber? For instance, kasani endi on average pesa michoko ni ka nyiswa osenyisi figures nyiswa kaka ok ti kode maber to kama da kelo ni no yes iki watch theory bed practical adwa kelo ni watch ni ngama ni e senate kendi ti e budget committee koro onge theory practical pesa osemiwa kanyo pesa mi collect pesa michulo suru pesa michulo deni koro wadwa ni nyiswa ni pesa go kamiti e kodgi marach en kanyo I'm willing to listen aya koro listen number chiel yeah pesa mochok kaindi budget mano kel na senate ne wan gi budget mar 17 billion mano nengo be ni miyo jogo eko mauso mo mafuta mondo miyo subsidize gi nego mafuta odhi piny onge ngano mauso mafuta kata chiel mosemi pesa doendo pesa no kwale namba 2 e budget mineni wuoye kaindi wawa tiekni e budget mineno iwuoye kaindi nitiere subsidy pesa mar subsidy mar agriculture madhi 9 billion moko kuomgi noket e gimiluongo ni 34 tons mag mbolea iwinjo maber ma kata maruto kata usewuotho kuwacho wach mbolea donge in gi puodho naonge an puodho onge subsidy mbolea miwacho ma 34 billion ma 34,000 tons manoketi over 9 billion endo mbolea endo dhi ng'i data nomiye Kenya free gi Russia noko nego beni chule e pesa sirikal okete ochule bakia kuma pesa no dhiye maybe in change mo nyalo konyago matin imbe ndio samone yudo ine manjo ni tingo moro gi jako kaeto ineno pesa ni endi nitire pesa manyaka nyocha ka endi noket budget buwuok maler madhi e weche go eko ma disaster readiness and management gigo eko momako sani jogweng'wa manyatike nigi wach go eko matheko mag pi El Nino kata ne king'iyo El Nino choppers moketi manentiere Tana River manentiere Mombasa all of those choppers are stalled but their budget no ket piny nidhi konyogo weche mag El Nino pesa go eko onge mosetiyo El Nino ji chandore ineno so I can take you one by one kata magi eki no I agree abro duo kuma pesa gi eki odhiye gi kama pesa gi eki ichambe kaso depending on very important manyaka tiek go because it was keeping me because nigo koko matin openjo ni ang'o momiyo ane senate te bunge joma nitie bunge ok wuoye gik mawuoye gi bunge namba 1 awuoye gi pile bunge ineno Kech education king for instance another thing capitation my education monego wabedo kane uru wuok Kenya kaindi capitation marwa was 95 billion mar secondary school education mani miyo jonyuol mondo chul tuition bit mar school makane goyo ndalo kande ne nyathi kana 22,000 sani endi pesa moketi e budget oketi negi 65 billion wan gi nyithindo sani endi 4 million manyiso sani endi capitation my education to it was prioritized the budget king'iyo budget my education wan gi 114 billion sani endi oketi negi mana 65 billion modong wake kumodhiye manyiso sani endi ko jonyuol chulo 6,000 ewi pesa mono mwenye chulo kech sani kigo kwano no endo obiro 16,000 ewi nyithindo sani kende 6,000 made wiye no endo lal moko ngadu apenjo one question kapo kabisa awatieki sama wangrawatieki kono nyisi ni yawino gimomiyo bunge ok effective en nikech osiepni maruto nyeo wabunge go ikomo ni penyo giki bunge okay Charles nyaka sani king'iyo tiro kaka wabunge magine ni wabunge manyanza teo se nyeo maune joma support ni ramo ni sirkal di support is okay mokwongo adwa na nyiso Kech and en ng'ama ni bunge kende ne budget I know gimomiyo wuoyo kama ng'ama wuoyogo and magi moseduoko achiel kiwacho ni gimoro bedo budgeted for be nitie itimo budget king'eyo source of revenue yes to mar ariyo
kitimo budget be inyalo chopo point mitimo budget to kochopo at the time of actualization ti onge gi that revenue. Okay. Because okinya wacho ni kane ng'ato o budget for disaster to nyaka bed mana ni pesa ma disaster no koko tigo to ng'ato chame. But What also of- gole, just a also minute. pesa mose gol. Okay. Kata basa mtimbi Joka na ma- mwacha sa- no sa- kwa sa- wacha sa- pesa mose Ingeyo, gol. Anano duogo ingeyo. ero Magi pesa kamano. mose gol Chenro e mar account. rumo Iwinjo. kanyo, joka ma- Ing'eyo, jaduong' wan chako- gi wan gi Sa- wan- sa- just a sa- minute, one go opportunity. Magi pesa mose Just a gol minute. e account. One Lakini pesa mwacha opportunity. wacha ni dichoko. Ngoja iriambo. One go opportunity for 17 billion mar mo Ngoja, ariambo. ngoja, just a Daga minute. chiel. Wan gi- Mar mbolea ni Yeah, ariambo. yeah, anyway, daga chiel. gigo gin miriambo te. Miriambo kanyi. Iwinjo. Sawa. Kaidak kanyi. Iwinjo. Anta daka. Kayo kija So Kenya inji ing'e ka. ng'ami serve. Okay. So what I'm saying, Okay, ing'e Kenya. ing'e ng'ami Okay. serve. Magi Gitmo- pesa mose Mane wuok. kawuok e chenro mar duol, wabiro duogo kendo juma manyien. Ero kamano ahinya kuom gir Ramogi TV ka sa koro orumo wanere bang'e. Wana gini lerugino gi ka.